Kapod mana wechegi mag lit koda kuye ni ji maromo 6 odiochieng' ma kawuono nowito ngimagi e masira ma koch mar apaya e gweng' nindo ma Manyatta manindo mayudore e kaunti ma Taita Taveta e apaya nindo ma Mombasa kochomo Nairobi bang' bas noendo mar Chania koro ne romo wich gi wich koda lori e gwenge ma konindo. Joma notony masira onogo yango ni derep lori ne temo mar mondo mi koro kal nyamburko moro mane nitiere nyime kata overtaking ema ne oromo wich gi wich koda bas onogo mokelo tho mar ji maromo 6 ka oriwo koda ka nyithindo. Ka wach ma kamaendi bende oyangi koda jachiw thieth e od thieth ma Moi Teaching and Referral Hospital mantiere e gwenge ma kono manindo Laktar Sale ma bende oyango ni ne giyudo ringre mag ji maromo 6 ka oriwo mar nyathi kendo jogo ma bende noyudo hinyruok dhi nyime koro yudo thieth ka okwayo mar mondo mi koro derepe one ni giluwore koda chike mag apaya e kinde ma gintiere e nyamburko. We got 11 casualties in the hospital today. 2 were females, 9 were male. And from those casualties, 3 are being admitted, one of which needs ICU care. In terms of deaths, we have 6 fatalities, 3 women, 3 male, and 1 juvenile male. Currently, we are handling the 3 cases here. We are planning to refer the ICU case to Mombasa shortly. The project is a 4-story building. It's going to be built here in Moi, which encompasses an emergency casualty. We have an ICU, HDU, surgical male wards, and an oxygen plant, as well as theaters, 2 theaters, surgical theaters, which will be very beneficial for the county, especially for the fact that we are in Voi, we are in between Mombasa and Nairobi. Kwa tumekaa kiti moja, yule mama yuko pale katikati, yule mnene. Ile nilisikia tu impact kubwa, mtu akanigonga kwa kifua, na mimi nikawa nimetoka kiti nikaanguka. Kwa hiyo impact kutokea hapo nikastukia, kumbe ni kama tumepata ajali. Nikawa kuna huyo alinigonga amekufa, amenikalia hapa kwa muda wa masaa mengi. Yule mwenzangu nilikuwa naye nikamuuliza, umeumia? Akaniambia hajaumia. Huyu yuko hapa, nikamuuliza, nikamuita kwa sababu nilikuwa simuoni pale yuko. Nikamuita, akaniambia njoo uniokoe, nimelaliwa na maiti. Nasikia kama nimeumia. Nikamwambia ngoja naja, lakini hapo ulipo siwezi pika. Nikang'ang'ana, nikakimbia mbele, nikaenda nikatoa dereva. Mtu wa kwanza kutoa ni conductor, nikatoa conductor. Dereva nikaenda ning'ang'ana naye steering, alikuwa amelemea hapo, nikang'ang'ana naye, akanishinda, nikamwacha, nikamwambia tungoje watu wakuje. Kutoka hapo nikarudi tena kwa gari, nikaanza kutoa walio hai. Nikatoa walio hai wawili, wengine wakanishinda. Sasa nikamwambia wacheni tungoje watu wakuje ndio mtoke. Tukangojea watu. Wakati polisi ilikuja tuliweza kusaidiana, mama mmoja amejitolea hapo kwa hiyo kijiji. Ushauri naweza kuwapatia madereva ni wao waangalifu barabarani na wajue kwamba wamebeba watu wengi. Pia washauri kwa watu wa malori. Watu wa malori wao waangalifu na kutii au magari ya mabasi. Kwa sababu magari ya mabasi imebeba abiria watu wengi na yeye ametembea yeye peke yake.